nyawadwa Max kuom wach mawacho. Ing'eni en jukumu mar sirkal mondo mi oket education obed accessible. Accessible tiende ni namba maduong' mar jogo moromo beni yudo somo, yudo thuolo mar somo. Then owinjo beni the government promote equity. Koro iyudo ka ndalo mokalo chien ka somo kane idhi e mbalariany, in as much as different programs gi faculties chiwo cost gi mopogre, like iyudo medicine, engineering, architectural, nengo gi bet ni malo moloyo mag humanities gi social sciences. To kano kel the mean testing instrument, to government wacho ni gichiwo thuolo ne namba maduong' mar nyithindo mowinjo beni yudo access to education. Tadieri king'iyo population gi poverty index mar jo Kenya masani, majority mar nyithindo ma owinjo beni yudo access to quality education are a very vulnerable backgrounds. Koro yudo ka the few manyalo access kotim gi the MTI gitin, to namba maduong' owinjo beni yudo this access. Koro dine we the differentiated unit cost kaka nentiere chon, no mere access to anyone. Koda ni a family ma vulnerable, koda ni wuok e family ma is stable, unless ka janyuol ni no amua no dwaka mondo teri mbalariany mano ma private. To kan in public, to it was cross-cutting for everybody, which was a fair trial for all. Manyiso ni pod en achiedh nade makoni kod kocha nyakwar Ngojwang' mabende jopuonjre pod